Ano, mana ka udong seche matin to yiero madundo chakore kuonde chung' od bura 7 gin mano koriwo nyaka Senate, wards 17 kod county ma Baringo ma ilare kom mar Senate. Walter Nyambaga menyonwa kaka kombego ne odong' thuolo. Tarik 8 dwe mar 8 higa mar 2024 kar jot mar jatend piny Nairobi, being appointed a cabinet secretary. James Opiyo Wandayi chamo muma yanga kaka jatend migawo mar teko kod modhi. Lemo ma omako bang' weyo bedo ja od bura ma Ogunja e kaunti ma Siaya. Thuolo mar higni achiel e koro Ogunja osebedo maonge kod ja od bura e gino mamiyo duol mar IEBC koro dhi tayo yiero madundo odiechieng' makiny. Nimeshukuru sana kwa kulika kwangu hapa. Tarik 30 dwe mar 4 higa mar 2025 seche mag ang'ich welo, rumbi kuyo ne omako jodak ma Kasipul bang' jonjore moko chilo gi magina mane en ja od bura ma Kasipul Charles Ong'ondo Were e apaya mangong' tok wuok e od bura e seche mag midhiambo. Kuom thuolo mar dweche 7 eka jodak ma Kasipul osebedo ka onge kod ja od bura marango dwach gi od bura e kendo ka IEBC geno ni dhi timo ratiro. Duol mar IEBC bende dhi tayo yiero madunde kar chung' od bura ma Banisa. Ja od bura Kulwa Maalim Hassan ne owito ngimane masira mar apaya e kar dak ma South B machiegni kod The Al-Huda Mosque e kendo ring kode od thieth ma Aga Khan e kendo kanye mane chunye ochotgo tarik 29 dwe mar 3 higa mar 2023. Midhiero mar tho bende ne oluchore mochwenyo ochopo nyaka kar chung' od bura ma Malava e kendo ndulo ja od bura margi Malulu Ijendi mane oyudo ni otanda mar midekre e osiptal ma Nairobi. Ijendi mane ochako bedo ja od bura e higa mar 2013. Ijendi nyong'ielo rengo tarik 17 dwe mar 2 higa mar 2023. Kamachielo en ni kar chung' od bura mag Magarini bende yiero mar od bura idhi ta kod IEBC bang' doho maduong' mogik ne oyie kod doho mamalo mane owito oko yiero mar ja od bura ma Magarini Harrison Garama Kombe ne oyombe yiero maduong' 2022 dotiko mar ODM kod ombulu mar 2011 946 ka Kenga Stanley Karis mar UDA to ne oyudo ombulu mar 2011 mane okelo pogruok mar jaloch kod ombulu 21 kende. I, Geoffrey Kiringa Ruku. E kar chung' od bura ma Mbeere North, jodak dhi yiero jal mabiro kawo kar mane en ja od bura margi Geoffrey Ruku. Ruku ne jatend piny William Ruto gwelo kaka jatend migawo mar jotije sirikal bang' riembo mar Justin Muturi mane opogore paro kod jatend piny William Ruto e wi kaka itayo sirikal. Yoho mar Okak e kaunti ma Baringo, jodak dhi goyo ombulu e yiero madundo mar yiero seneta margi manyien bang' ka seneta margi machon William Cheptumo ne ong'ielo rengo tarik 16 dwe mar 2025 e kar thieth ma Nairobi Hospital bang' kedo kod midekre. Kopogore kod kuonde chung' ute bura, wards mamoko ma bende ibiro bagi yiero moting'o Kariobangi North bang' mane en MCA margi Joel Munuve ne owito ngimagi. Ang'ata Nanyoik e kaunti ma Samburu, Kimundu Kapng'etuny e kaunti ma Nandi, e Chwani Ward mayudore e kaunti ma Garissa, e Kisa East e kaunti ma Kakamega kama MCA Stephen Maloba ne onegi bang' chwe kod pala. Wards mamoko gin kaka Mbuni North mayudore e kaunti ma Machakos kama MCA Gideon Kavu ne owito ngimane e od thieth ma Machakos, Narok Town Ward to kod Puruko mar Kajiado. Kata kamano, e kar chung' od bura ma Isiolo South tok bitime yiero madundo odiechieng' makiny e bang' ja od bura margi Bidu Mohamed Tubi wito ngimane joma mokalo. Walter Nyambaga, Ramogi TV.